Koro oyangore ni dibed ni sukari ma jokenya tiyo godo sani ni kod kwiri marach gi ngima dhano. Maendi bang' fwenyore ni nitiere maromo tan 500 mar sukari mane orwaki e pacho kaendi e tok chik kendo koro onge sto manokane. Obila mag okwach kich dhi nyime gi nonro mar yango adieri ewi wachno nimar sukari gunde 10,000 mane orwaki e pacho kaendi higa mar 2018 ne opim gi bad migawo mar KEBS kendo moyangi ni ok ber. Okang' ma kamano koro omiyo migawo mar omenda kod migepe mamoko ma otenore gi wachno ochungi e tich moko kuom apisas ka nonro dhi nyime mar yango ni dipo ni sukari no ousi ei pacho kaendi kata bang' kane okwede. Ji ma ochungi e tich oriwo koda ka mag bad migawo marango rang'iny mar mwandu e pacho kaendi miluongo ni KEBS. Kanyo oting'o jata tije Bernard Njiraini, janon rang'iny mar mwandu Dr. Geoffrey Mwirira, Hilda Keror, Peter Olima, Stephen Owuor e kind mamoko bende. E bad migawo machoko osuru ma en KRA bende apisas moko ochungi e tich koriwo ka Joseph Kaguru, Mwanja Masinde, Stephen Muiruri, Moses Okoth, Chacha Honda e kind mamoko bende. Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William